Joluo modak Baringo opuoyo kwe kod ber mar ohala e gwenge Jolang'o magiwacho ni nyisogi hera kendo semiyo helni magiloko nyak e yo makelo negi geno. E sigana makende molosnwa kod Cynthia Onyango, joluogo leronwa kaka ne giyudore Baringo kod ber mar dak kanyakla kod ogendini mamoko mosekelo kwe e ngimagi kata obedo ni gwenge makono othor ng'e kod lweny kod tungni e kinde ka kinde. Dina Achieng' manyasa kwa Bondo e kaunti ma Siaya nochako dak Baringo ka ojahigni 9 bang' nyamin mare kele odag kode kendo nobedo ka mosomo mochopo kama obedo ng'ama duong' mochako hande mar rech ma osedhi maber kendo kelo ne yuto mabup. Sama orango chal mar yiedhine kindeni e wang' Achieng' kata obedo ni luoro to osebedo mathoth e chuny oganda kaluwore kod moko kuom sigana mathoro yudore e gwenge ma Baringo mahinyo nyiso lweny mapek kod oro matuklu, en nomako geno kendo tiyo matek ma ochopo kama oloso mwandune owuon kendo gie sani ma e kare mar tich mohero kendo pod odwa dakie. Nabiro madagi nyaminwa mana dong kasetieko skul, nyaminwa nobiro nomiya pesa mana chako go biashara. To nagone Nyasaye erokamano kuom kaka nyaminwa nomiya pesa no machako go biashara. Mana neno ka notera maber. Bang' biashara no, neno ka at least I improve. Nobiro go monitor kaka timo biashara no. Lakini neno ni koro ategne biashara no. Emomiyo naendelea. Mana bang' mano nadhi manyieo meli. An sani an gi meli 2 gi gari 1. Gi nyithindo 2 sani ma achiel kuomgi osetieko mbalariany, olero ni ngima osebedo maber kata obedo ni keny mare gi Jalang'o to nosienyore kendo rumbore piny. Emolero ni pogruok e chal mar kido kod timbe oganda Jolang'o. Kae an gi nyithindo 2 mana nyuolo gi Jolang'o. Koro Jolang'o neno ka atiyo matek. Mono ni wiya tek. Aise ni sawa. Kuneno ni okunyal dak koda. It's okay. Koro na manage nyithindago dhi school. First born osetieko university. Second born nie form 4 sani. Agone Nyasaye erokamano nikech ok nyaminwa ema noyawo wiya. Emomiyo achopo kumantin. Thenge matin, Peter Otieno ma wuod Kano Katolo bende dhi nyime kod tije mar welding masani olonyie, tich manochako bang' orak mare rumo e kinde kod sirikal kendo gie sani tije oseloth kendo ndiko jowetene mamoko ka bende odhi nyime kod tiego jowetene. Nabiro ka endi 2018 ka geothermal ne timo exploration mar geothermal wells kure mana chake contract mabedo kodgi for 4 years, then aduoga chako koro mara owuon. Jotich ema yudo tek ahinya, koro chuno ni nyaka ikawo vijende moko mapod tindo ipuonjo tich koka onyalo tiyo kodi. Nikech jogi thothgi ogihero tije matek ahinya, koro nyaka ipuonj ng'ato koka inyalo yudo ng'ama inyalo bedo kitiyo godo. Kwe maka bende nolombo chuny Liliana Nyango manyar Koyugi magisani ochako hande mar hotel. Ohala mowacho ni nochako bang' limo nyamin-gi kendo kwe kod hera manitiere alwora ni nojiwo chak yore mar yuto moyango ni sani dhi maber kendo konye ndiko jomoko bende. Jobaringo ka ok rach nyaka nabi kapok aneno richo moro. Gihero welo, sana joluo gihero. Welo mobiro kaka joluo girwakogi maber. Gipuoyo Jolang'o magidakgo kwe kod hera magiwacho ni jodak ma Baringo semiyogi ma osemiyogi thuolo mar dongore kendo chamo luchgi maonge fuere mang'eny. Kuma wadakie tarita ber. Onge shida moro mwaneno. Ndio gin kodwa mabor. Lakini kae to wan gi rita moro maber. Kendo girwakowa kaka wan jolweda e iye kae. Gi joma beyo. Gionge gi shida gi jokabila mamoko. Wadak kodgi kwe. Dho kuma nitie ga shida en mbele kocha yo East Pokot. Ema nitie ga bandits kone minjo ka nitie ywaruok mag kwalo dhok sana gi jamni matindo ge. Lakini area ni to kwe, jo area ni johera. Pok awinjo wach moro amora marach e kindwa kodgi. Ber mantie kar dagni gilero ni osemiyogi ywayo jowetegi mamoko kendo yuto margi bende osebet mopugno mamiyogi thuolo mar limo miechgi sa asaya magigombo dok pacho. Kata saa moro amora mawinjo na nyadhi dala adhi ok narito bang' dweche 3 kata dweche 2. Every year nyaka bed nadhi dala. Ok anyal koso moka dhi dala nikech nawito mama wa 2020 dire mar corona, lakini kata bed ni nawite kamano ok ochuno ni kik adhi dala. Adhi ga dala higa ka higa
makata higa ni apango na dhi dala dwe mar 2. Atemo kata ka dweche 2 rumo ta make sure ni nyaka dhi dala nikech family na nitie dala kucha. Gweng' ma osebedo ka ong'eyore kod tungni, lweny kod mutni ma kinde ka kinde sani koro loko ngima jolibamba kendo chiwo alwora manyayo metni mag ohelni ka jodak medo puoyo chenro mag kwe kod hera ma jodak osenyisogi kod sir ma osemigi e kinde duto. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Migawo mochung'ne thieth e pacho